One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Super Sato as usual, Super Sato as usual, tuko hapa na mgeni wetu, and as you can see ageni jomoko koro parody atini asenye computer no mind and SEASMART Studios, SEASMART Studios abedo hosted gi Austin SEASMART, and Austin SEASMART wendo wa makawuono wadwaro winjo matin koya kuomi ng'ama osedonjo kanyo no endo inge maber ma chenro mabiro nwa ngeso ka ngeso. Ensure ni ati share this live, like, comment mondo wa grow together. Ingat mose donjo kanyo no endo inyalo tag a friend, inyalo luonga friend mondo wa go mbaka ingama nena Austin, samori winja samoro kawuone ka wadwano wang'e matut about Austin SEASMART. Austin ni en ng'awa? Austin no chako nade? Austin ni dhenang'o? Ajawatere nade? To bo somo, ing'e samoro nyaneno ng'ato to kosomo, to samoro binya chang'ato to kado somo seriously. Wadwani wawinj mang'eny koya kuom Austin SEASMART. Austin SEASMART en videography, en management team mar Okoth Jarapogi, oloso posters, en actor, to gi moko mang'eny mawakia, ma en monyalo konowa. Bed koda kachacha endo mondo wawinj mang'eny kowuok kuom Austin SEASMART. Alright, Nyakaramogi, karibu sana ing'ama osedonjo kanyo no endo akawo thuolo ne monda ruaki kabisa chenro marwa kaka pile maendi luongo ne Super Sato, chenro mabiro nwa Saturday ka Saturday kata ngeso ka ngeso kadanga kete gi dhona gi maler. Kawuono wendo wa mawano ka endi iluongo ni Austin SEASMART. Austin SEASMART ni en ng'ama osebedo ka golo nwa posters, osebedo kotimo videography, to nyocha neno be kondiko kacha ni kata audio be otimo. Emomiyo kora wacho ni wamanye to gi wapenje weche achiel ari adek mosebedo ka bedia jawa ka endi. Ng'ama osedonjo giminyalo timo en ni koponi pok ing'eyo Austin SEASMART, en kachacha e Facebook, en kachacha e YouTube, en kachacha kumora mora. Inyalo dhi e YouTube mare ting'iya ne products mosebedo kotimo kanyo, inyalo dhi e Facebook ineno products mosebedo kolando, mosebedo kogolo, nikech jawa ka endi en makruok to gi konyruok twadhi mbele. Koro ng'ama osedonjo kanyo no endi bed kodwa nyaka otiki owinja ni to SEASMART en ng'a? SEASMART mokwongo karibu sana. Asante. Mai donji gi mwaluongo ni Super Sato. Abor. Super Sato is en chenro mabiro nwa every Saturday. Okay. Wawacho ni ibo wa hosti. Abor seriously. And first, before we proceed, I have to congratulate you and to really thank you for your humility. Ngeni mondo mi yeye mi bi bwana sani ngama brand machwe kama bwana mondo yeye na hosti. Ala sana kaja wadi kodi maber bwana dedi ber aja waber.
Okay. Aja ber, koro mokwongo kabisa kapok wachako SEASMART. Okay. Okikone joge ni kopo ni Nyasaye ogwedha ni anyalo oro ni pesa moro, sani to kan maber. Okay. But ko wachi ni Nyasaye ogwedha ni koro oro ni pesa moro. Okay. Nying mane ma expect? Pesa ni to kaparo pesa ni kata no nyalo oro ni go. Koro nying minyalo expect en okochuro ni ani ma oro ni. Yes. Ibe nyalo oro. Aba nyalo oro ni go. Okay. An nying ni wuok kata an ma oro ni kata oro na. Okay, nying ma di wuok en Austin. Odiwuor Duya. Austin Odiwuor Duya en actually my real name en Austin Odiwuor Ochieng. To atiyo gi Duya mar kwara. Kwaro emiluongo ni Joseph Duya. So I used his ID because there were issues moko matin korwa. So I had no choice but to take his ID. Mondo mi abere Omara. Koro nying madonjo ni en Austin Duya. Austin Duya. Yes. Austin Duya jakure. Austin Duya Janyakach. Okay. Janyakach. Yes. Okay. Ma koro ng'at moro moro ma maybe ne wacho ni oya kono koro ing'eyo Austin Janyakach. Austin koro wan kodi ka endi kendo wadwa ni miwa brief history ni matin nikech ing'eni nitiere ng'at ma koro neni gi kumoro any other place to ng'ane gombo bedo kaka Austin. Koro ing'eni ang'eni story teto ok dwa gol kaka ng'ato obet nikech it is very long. Gimwa miyo ji en mana summary. Koro kimiwa brief history ni inere kaka ibiro ma koro ibedo Austin SEASMART. Okay. Back then I can recall ka nachako gi acting. I was an actor. But because seche moko ida atimo movie, chon chana pod watiyo gi tape. Yeah. Koro itimo movie to producer never delete everything. It was really painful for me in a way that no kanyal take it anymore. So chuna na chak bedo boot producer mondo mi ang'e ang'o motimo ma to kanyal timo. Yeah. So nachako learn pole. And then kachako ng'eyo acting, then achako timo mako kamera. Editing ni podakia. Yeah. And then by that time kata mako computer ng'ato nok nyal yieni nikech ne believe ni ke mako tene ketho. And computer was something ma ne bedo handle gi care. Yani bedo ni ng'ato ni computer no. En a class. En a class, yeah. So I can recall nadhiga od jama moro ma best na to na yuene gade computer. Mondo mi oyiena ne kotiyo. Awinyi. Kora chungo kinyi seche moko adhi nyaka e room ne kama noninde. Odo ka asebedo gi joga but adhi e room ne kama noninde. Agwa nyaka duster in order for me to access the computer now. Okay, access. To be accepted. Mondo mi ane kotiyo. Mondo ane kotiyo. Okay. So, oido ka ne gi very powerful clients like Elizabeth Nana. She's a very good musician. Okay. So I used to do that. Aneno ka kotiyo seche moko tiyo ne Nana gitima achiel ariyo and I was really happy. Kaje mana chako ng'e godo ko seche mano legre matis kata kodhi e chota bulo computer at least achako ng'e achiel ariyo. Yeah. Koro ang'e from there. So mokdang wach ni dhi e class computer. No. Ni time professional ma ibede class idhi ikaw notes. No. I didn't do that. So ochopa point ma koro mondo mi nying mar Austin obi. Aseng'e computer, yes. But with film industry Kenya waka en very tricky. Mondo mi kato chuli. Yeah. Inyalo time to kecho marindazi. So nochuno ni kora chak manyo yore manyalo timo mondo this thing omiya pesa matin manya chamo. But it was not that easy. Yeah. Koro Austin SEASMART koro bire ma kora chako get to the name. Achako tiyo gi Freddy Jakadongo. Yes, koro Freddy Jakadongo ma at least ogola from point A. Mokela malo. And mochako to introduction to people like Okomo Victor, Jack Pesa. He really played a very major role in my life. Freddy Jakadongo. Did a good job. Yeah. Momio. Austin SEASMART to DT Kanyo. Yeah. And otimona very huge uplifting. Freddy Jakadongo heko. Yes. Ing'eni kuma ng'ato timo maber to ipuoyo iwacho ni no ng'ane notimona kama. Yeah. I did that. So but few people do recognize. Ng'ato nyalo koni kona to kiwinj ing'eni kaka for example an kana donjo Nairobi. I never knew kata mana bechegi. So sometimes Aluji Panorani monotera from you can remember by that time. Yeah. Ka one sivo biro ka Luoj.
So but inyalo yudo kaka ripenjo ng'ato Omari ere kaka ne chako kata loche mok okitaji nyinge. Okitaji. Okay, because I was doing movies back then. People like Gudu Natimregi movies, Jarogo, Nyakusa Nyamama. I was doing movies, Natimu movies by then. So ogi kamanegi keja nyega anywhere. Because no so gasi streets. Yeah. But the poke na bido gi kaka course ani koro Fred no the motive introduction ni makoro at least koro. Makoro at least yarobad we wachini yao mba pinyi. Yarobad matin. Fred did that. Kore mocha kore ka Fred satimo mano to awuok kode mo bido kode Nairobi. Koro kanye manayudo this amazing soul. Called Connie Kabarry. Mabe ene mokawa girgi Kokomo Victor. Now that was Kokomo Victor's idea. When you study Banosi, you are an actor and Connie is good in this. So let me take you to Connie. Then achaku bedo ka Connie. Actually dark ode for 1 year. Dark ka Connie? Yes, or Connie for 1 year. Yes. Samida kene koro Kabarry nene kaji. Dollar was there too. Dollar is just an amazing person I have ever come across. Dollar Kabarry? Dollar Kabarry. So this guy, I thought I knew more in movie or production. But with Dollar taught me a lot. Getting Connie, it was a... Yeah, Dollar is a good actor, by the way, because I've been seeing, even from the videos that he's producing, just these music videos. You know, you can just see from the reaction, like, wololo, that he's a very good actor. Katandal mokamanye ni Nodich 1 or 2. We wanted to do something with Dollar Kabarry. He's a good friend of mine too. Yes. Plus the High Excellency Connie Kabarry. Yes. So Connie more to be in a way that she knows what she wants. And what I like about her, okwero gawalo manono, especially when it comes to work. Yeah. No matter me amijigo etija mar video. Ma work from point manatia maduge point machielo. But just to cut you short, ingeni kapoke dhembele ingeni katanga na nyalo paro ne is this comedy or something because leave alone Dollar Kabarry. Connie Kabarry people know her to be very yani kama lelo seriously no malelo mondo mi image code for all that long or take seriously o kikoda kama tin bwana ingene picha minya neno kum ngato pogore. Yeah, true. Inya neno picha kum ngato from the screens. Like somebody once called me and said Omari karimbe nyalo wuoyo ga mos and angeyo Omari machikore Omari mago koko something of that kind. Yeah. Okay, Connie, first of all, what I can say about Connie is that Connie is just like each and every human being. We have both sides of the coin. So if you step on a negative side, utampata tu hapo hapo. Akwagi bali. Ukikanyaga hiyo negative side yake utapata tu hapo hapo. Akwagi bali. Maungi chimoro muno sepadi or kanyosten magitango. Actually, Karasani, we are planning a movie. We are going to produce another movie. Okay. Karibuni. Poku maroko kage Connie mwachwanyare. Wow. And this is funny because you watch a lot about Connie. Yeah, yes. And that Connie no anarumoga mana kode social media kode Facebook live. Ema romega Connie. But in real person, if you want to know a person more than anyone, and Connie Kabarry. Because you've stayed with her. Yes. And then Enema share got a lot of my secrets. DJ Mokoma, yani what share everything. Everything Connie. I can. Ingeri kiwaji kama bwana. To yani ngiri paro na maboru bwana. You share everything. I'm like, sawa. Okay, actually she's like a sister to me. And for that, I always like being surrounded by her. Yeah. Because Okobibi pesa. Connie will always teach me how to catch fish. Connie will always teach me kaka Nairobi chalo, how I should be, how I should live my life. And I believe Embe made connections more with other people because so many. So many. Actually, there was a movie we started called Zio Lazima. So there was a time I went to Mombasa. I didn't know that it was that huge. I was shocked. Kadano Loraji people wants to
moko dwa nogo koda picha moko hata me I went just there to take a photo nikech wan gi jathum. So I went there to take a photo but ayudo ka I'm more yani jogo nong'eya sana mo odwa bago nyaka jathum mana dhigo. So all this not because of lazima. Because something we started with Connie and then it comes so huge. So me and Connie, we do connect so well. Right. Yes, we do connect. But now you do a good thing. In fact, I love your movies, Muti Mogage, Connie Kabarry. But now my question is, how do you nurture the upcoming artists, the actors, the actress that we have? Because I've never seen Kumu Gole Chigmorone one gi Connie Kabarry wati auditions. Ere kako yudo jok moko at least utiyo go koso ena ne unya ka ng'ato kawuono utiyo godo gine is it a stabilized group munyalo ukawo ji per year, per month or per season? How do you do it? No, wan kodi wang'eyo ni film industry ok chudi. Kendo kaka an I'm an actor, I can recall back then kana timoga mijengo siling 300 to kanyo to an gi family mam feeding. Awuok adhi timo mijengo koro kachoko pesa mathis machoka riwa akela yun manyalo miyo actors dwa nochulgi. Yes, actors to do actors to do pesa gi nyaka mapoko timo movie nyaka ne nyuol. Ine mi press yawa tim kama no bonji koro odwa no chule seche moko dwa gudi bei moego kata mana actor mo maduong' man malo cha kasto moko be kiluogo ebo biro gi stoche movie ni ana nyalo kaka nyalego cha mana Nigeria and this is your movie. Modify the script ime script ebo biro gi mare so you look like this person kata kete movie adhi wara no mana one. So we only work with the people that are willing to sacrifice and then do this because sani por film ok chuni. Mako wundre ni koro ndiki and ango wadhi chuli this huge amount of money and quite tricky. So film ok chuni mana ka Connie no koro doke e chunya to wacho okay. Isebiro timo shooting where me my token of appreciation. But okni koro mani koro Connie is paying you. No, uchuga. That's why sometimes I like her. I like her nikech adieri Connie ok nyal bedo godo timo gimoro. To we agreement one make kode cha atatimiza. That's why I like her. And I will always try my best to stay on a positive side. All right. That's what I normally do. Nyakaramogi, in misedonyo kanyono endo wan kaende gi Austin SEASMART. Austin SEASMART en jatugo mang'ula kata actor gi kizungu ma osegolo movies mopogore gimober go ni eno act to eno the same person ma betimo production en the same person machako loso poster milando go gino yen gini kawe duoko te koro audio mabedi itero ka jomoko mopogore audio no be chake loso sa adil kode adil gi audio very soon I'm opening recording studio it called SEASMART Records. I'm opening it very soon. Koro mani nyiso ni SEASMART biro golo video, biro golo audio to golo posters. Movie bende okimedo. All right. Edhi maber. Koro SEASMART. Yes. And I love this, but give me morago any wacho ni all these things biro from your journey with Freddy Jakadongo. Yes. To koro ingeni koponi Freddy ose omi this yani uketie taya mi neno jote tema samwa wuoyo ne en contrary ni Freddy mi pakono temuonge go that's funny. No isero moge ngado tokonia chiege no riembo hey omera nyanya kach ay ngoda nyanya ka moro onge dhako machal tigini onge dhako machal gi nyanya kach but nyanya kach to no seriembo odagi moro ipenjori ne to what happened? So with Fred with Fred I can say that Fred poko verego and then Fred what you godo anytime kata nyocha ka kor kaloso ne posters I do make posters margi and mani koro what you ge Okoth Jarapogi sami as a management team. I'm one of the management team for Okoth Jarapogi. Okay. So Fred, I will always talk about Fred because he's
is just this amazing person. Masebedo godo, masetiyo godo. Actually, my uplifter. So no better maybe little misunderstanding between me and him. I think we talked about it. Man was square. We do talk. When we meet, we talk. Mokni enemies. No, we are not enemies. Fred will never be my enemy. Even if he wants to, I will never allow him to. Ikoni kata ene moduaro. Kata be bane ene moduaro. Kech into chunyi poko chopo kanyo. No, be okabichopo. Okay. Without Fred. Without Fred, doka agira gi so many people agira godo. Doki chopo kata Okoth. Doka chopo kata Okoth samoro. So with Fred, I will always respect him, and he's a good boss. One very close mekech kata mana jaode, we do talk, and kata mana jaoda, they talk. Yes. So you people are like a family. Yes, we are like a family. We do talk. Yes. But generally, mondo mi bed Connie, mano nyiso ni se wey, mi wacho ni acha to ber, but Connie, koro ber ma Connie, odwa ike ma Connie. Okay, gima timore kae, ne aromo gi Jack gi Kokomo. Fred is a musician. Yeah. So I wanted to be part of the management team. Okay. I wanted to be part of the management team, and yet I didn't know much about management as well. I go morning, even if I will open in my recording studio, Tanyalo manage my musician in a very proper way. Paka fike mahali. So I sat down, then I start nikaanza way, nikasema Kokomo akona very good skills of management. So I need to learn more. Then I approach him. Akasema, okay, what you will do? Wabro bedo kodikai. Let me teach you 1, 2, 3 things. Because kana Fred, kana Fred. Okay, I will give advices, but no kind management team. So here, when you say, okay, mono be learn, adwa keliko kotka. Wabed kodi, wachagi kakwatine. So Kokomo gave me that idea, then Kokomo chako. So jibano wera give Fred, kata kaka na nyalo survive, kata kaka na nyalo chimune yoke. So Kokomo wachani, no, it will not work that way. Kata kabe manu watibu kodi mae, hada chako bika kinyalo konyuri. Yeah. Kokomo will take me teraka Austin, magi joka ema, los nagiga posta. Elisha Toto, Tina Giostin. Joto betetete, Kokomo will call them, manane, Tiuru Giostin. Or he will call Clemo, the guy that died. Obro go chene Clemo bwana me now chiti burina. So the guy keep on pushes in order for me to yeah, at least you put something on the table, yeah. Yeah, so I feel like Kokomo big up, Kokomo Victor pinyore. Mage chunje mwadwaro yawa. Igeri ntijo moko ma bwana samaina no ini ikoso michamu. They celebrate. They celebrate, but it's not the right way to go. Kokomo will push in a way makasa moka they cause completely to nyalo gona simbane udare odikanyo. Mano koro kamutingo geke Jack. Jack will press. Iri kanye, hosi iri kanye ano. Echa mango. And you said no, sani. Okarma bera yenye. Okay, I say kito ni alfa reo moresini. Wow. Yeah. So, okitiyo, then they just send you the money. In order for you, mono mikeke lak. Kiki kwa. Kech ginge condition. Ginge condition man. Yeah. Negi pusha mocho poka makora at least I can afford to pay my rent. Anyalo tema chela reo. Koro gin jok ma nomaka na ka I find more brotherhood in them. Na ka kona find more brotherhood in them. Gin jok ma koro ne konya saidi. Ka tie kaka na wan gi misunderstanding gi my friend Freddy Jakadongo. So negi mako bada. At time I was so much in need. Koro negi mako bada. Kanegi sa mako bada. Negi konya. Adieri they did that. Ingene koponi ati wadwaro ng'ama oningo bedni wawuoyo go de field ne, at least nyalo konyo not only fans but nyaka jothumbe. Yes. Iwinjo because in position michako allow me call you ne chako ke japecha. Yes, true. Ka Fred we can say ni japecha. Just japecha. But ingene oangla kae ukwele usemwe. Mani ngena kiro Kiswahili maro. Ukwele akene yoda. Okoyot. Yudo ka oangla ji play a role pokore. True. Ibedo respected according to the role we play. Yes. Iwinjo. Yes. Okinya kona ni nyalo me jajawa. Kata jongengo respect molo japiano. Oknyal. Pesa berengo kamano. Pesa be. Yes, true. Kuro ingeni in kaka sani ng'amosea
e picha ma sani sechopo management ing'e management to kik wariambi une mokwongo kawo mayom jomodong' nyalo chamo modong' but at least gimoro moyudore matin to nyaka ukwongo yude iwinjo ang'eni kaka ja ongeng'o complain to kaka in inya complain donge koro en gik mage mi learn from your former boss give this boss at least koponi ati waketo kanyakla to nyalo konyo the upcoming mabiro. Okay, gima learn first of all to chalo making a decision mar music chalo gi making a decision of marriage is quite funny. If you're a single man madwa kendo you'd rather marry a single man man gi nyithindo adek manyalo keto chiemo e mesa nyithinde molo kawo single lady ok nyal kata pidhore en owuon. Bueno, mere Jarapogi TV be winji omero ni oningo ruaki gine oningo ruaki puonj joluo bwana ne no just pardon that proverb ne oningo kawo single mother man gi nyithindo adek to nyalo pidho man gi nyithindo adek to nyalo pidho gi moloyo kenda single girl mok nyalo pidhore kata en owuon. Oh, man of the truth. Ema amba manyo. Okay. Ema mi upoka nyobo. So, to chalo kamano. Before you go and then start calling yourself a manager or whatever, you have to sit down and then look at the musician. Gika talent chaditie. Manage talent. Kiki manage friendship. Manage talent. Someone manyalo ogeyo ni gina time because of this. I do say every day that jathum kata japiano kata jaongengo kata kaka ne wacho no tich maduong' kine band ng'ato kwal ma fans mag jathum itiyone. When kan Okoth amba temo kwalo fans mag Okoth Okoth bende temo matek mondo mi okwal fans maga. I kabisa, yeah, I'm getting you. I'm not saying that kumoro mar walocha. But my fan gi your kindness, gi be timo quality mari okwal ma fan. To ka time nikech en mar Okoth, ni makuro tijo Okoth. Makuro tijo Okoth, kuro time nikech en mar Okoth. Okonyal konya. That's why bro ka so many people here jotumbegi matiyo ga bandgi biro ga ywak pele ne aba band leader bineno to most of them they are coming into a band and then gichako gi wang jatela na time na jatenda boko nyal sacrifice che moko makara gimoro oge to wachni baba ka oge kamano jok moruko gi chulgi osiepa jatelo jotelo mag wagla gi wigi ok richo ma seche madiyo didi kaka seche moko sacrifice ka pesa oge ma chiemo do pesa maber to konyal kata dielo te baba ka usla adek ni imakri godo. But they can't do this nikech ka oge to kunega ubane giga wach. So in order for us mwanyalo idea manyalo chiwo ne jathum ma pod biro first of all nyako bed ng'at ma ok forget chien very fast. That's why look at most of jothum seche moko segaita ma itoro moto gidhi tiweko giga kuonde gi ka girana around kiweko gi nekech o forget chien very fast. Nyaki bed ng'at ma ok forget chien. Nyaki bed ng'at ma paro ni kawuono nitie to kiny be nitie. Awinji. Kendo lastly nyaka wabed kwak knowledge kendo wad bet ni jiri to ng'eny kendo bet. Lakini onge gima ber maloyo family mari midago e ot. Nyiri becho kendo mit. Yes. But onge gima ber maloyo family. Babingena amako proverbs mi agodhulu proverbs kelungu na ngidhulu ngeche. Teko mar ng'ama dichuo pim gi jiri mang'eny mosesero kata mosetero record. But ipimo gi ji adi mar living because of him. Mago words of wisdom. Makalogo. Okoni nguvu mar ng'ama wuoyi ok pim gi nyiri mang'eny mosenindago. But ipimo gi jok machiemo gi nyinge. Yes. Imiwacho ni omanyien is strong. Yes. Ng'ani strong. Ji adek dhi sikul ok pim kata mana kor gi gari miriembo. That's rubbish. Dhano adi mar living because of you. Ji adi manyalo ywagi ka koro ket sanduku ni kama edi koro. Kone dhi wachni koro wadog nang'o. So ok inyalo brag nikech in gi lewni mabecho kata in gi jiri kata in nade. No, that's rubbish.
En ji adi mipidho. Ji adi mipidho. Your responsibility. Yes. Mane gima mek ng'at madichuo. To SEASMART ing'eni kiwacho gini to chak kela e wach moro makata imbe mani kori wuoyo ma gino wuok e pacha. Koro adwa nagoli mondo akete jomoko but imbe na chichni kanyo. Iwacho ni e thum kae otek mondo mi survive gi thumno kende. Odwaro mana koponi eti yudo miyo moro. Emomiyo iluongowa ni jothum jochode. Iwinjo? Odwaro ni kiyudo miyo moro ma at least omi hosting kamera. Miyo moro ma mi light kaka dayo manyocho miya light ni Is it true ni ng'ato nyalo go aga thume? Ahero ga wuoyo en proverbs. Kwara nuji sani chako dhiere gima kijana en kong. Okay. Chako dhier e ngima kijana en ng'e kong'o. Yes. To chako dak single for the rest of your life as a lady. And chako feel your beauty can bring anything on your way. Mano chako applying being a single mother for the rest of your life. Teka ni neno ni berni no nyalo pidhi. Nyalo pidhi. Mano ng'e maber ni chiko kod bedo single mother for the rest of your life. Mane chiko bedo yani chal ka gima kori gwenyuri gidak gi dichuo. Yes. They will come. Maonji to them. So enogo itokalo. This mentality kokada wuodi oangla nigi pesa maseche moke go kwa demos kaka do diteja to moro sani michulo kata 200,000 to tiyo dala gwede week mana e week ka wiko 800,000 800,000 kigolo benefits mar president nyani chulo mengo president ma Kenya. So ko wacho basic salary ko wacho ni dayo e manya ko yud ko survive wi top. Jogi nigi pesa, but what matters and who are you competing with? Gidwaro gani kora rwakra ka Omarinas. Alusi abiro na rubika no Omarinas. Achako rwakra ka Omarinas, achako compete kodi. Ama ni wuoch Omarinas rwako. Tane mi alawo gi Oscar Magige. Ini mi na gi Oscar Magige. Koro idwa rwako ma anno mi anono. Anada na rwake. Ini go ne dhi nyiewo. So I head up not doing any investment at all. Atemo cope kodi. My friend, argue one enemy. I will advise anyone in this world to compete God. Gata di. Marco Boni Jiteo compete God. Tamana and enemy. You are enemy to yourself. Koro ningo beni compete with yourself. Yes. Fight whatever that you think is not there in your life. When you make it in a very positive way. Toke chako ngana ge gima mag jomoko, you end up failing. No, to don't ikono maber ni you should be looking ahead kaka nin ka Fred idhi Okoth maybe sani nitie band moro mineno ni malo medwa ni chikri donje. Never. This is my mentality. Katiyo kodi sani to ka wera kodi kwa robo kodi in the next 5 days, it's better yuda kapodani the same level money where kata kalo kanyo molo kidok piny. That is me. Kabi where okibe yuda. I always aim higher. To such my aim higher, okay, aim higher, and I give you background family I come from. Exactly. But there's this stupid thing that I do believe. It's a stupid thing, but I do believe. You believe in that stupid thing? Yes, I do believe. No, Ujinga. No, Ujinga. Ujinga, serious, yeah. Yes. Omari Nash, family and I come from. So Anna would have to make those things. My baby. You have to break the record now. Yes. So kanyo kadwa ngiyo kaka Kokomo de kaka Freddy Jakadongo de kaka Okoth Jarapogi de kaka ngato de kaka Jakmin pesa de kaka Omari Nash de. No. It's between me and my life. It is between you and you. Nikech an ema yamo na gomo somo maliele oda. Mon apano ni kalos ni program morok ma. Ngech aneno ka ngeche in go madhulu kendo ni waloka loka ni ngeche. Ngeche magulu ikoni ine mayamo nego msume odi. Yes. Jogo seche moko lele gi stima. Ayudi. Kiwacho ni ine mayamo nego stima nego msume odi ayudi. But there are people who are walking with the shadow
mag jonyuolgi. Nitie jok mawuotho e shadow mag jonyuolgi. Ka junior ma Karelo biro kae sani, Tamba biro kae, wadaudi 100,000, ibiro neno junior. Nikech Raila nosewuotho mbele kacha mokelo shadow maduong' kabisa ma junior wuothe. Manyiso ni chieng' norieny e wang' Raila, mogolo shadow e toke. An chieng' manorieny e family naonge kata di. Kata chiel manyiso An ema dwani mondo chieng' chan matemo ywaye mondo bi orieny e wang'a mondo nyithindo wuothe shadow. That one I don't need to walk. Nyangi Omari Nash. No, it's me and me alone. Ayodi. It's me and me alone. I need to fight it. Kata tek much, and I need to fight it. And I need to make a change. Yes, I need to make a change. Alright, Nyakaramogi, mana kaka ineno no endo, wan kaendi gi the handsome boy. Jamani ne handsome pesa makoro kethe nikech iwacho ni pesa gi sura ok dhi ga kanyakla. Kiyudo ng'ama raracha, ng'ano nigi pesa marach. Koro Austin kaka kene kaka medo bedo handsome, to kene okay, ang no lernwa, but dende wacho ni en gi pesa. Austin SEASMART, wawinjo kachacha endo ng'ama kore kodonjo, karibu sana wawuoyo kage Austin SEASMART. Austin SEASMART en kachacha ogolo posters, otimo photoshoot, otimo video production, en kachacha management mar Okoth Jarapogi. Inyalo penjo midwa penje comment kanyo endo, to nikech en ka obiro duoko instantly. Ing'ama ni kanyo no endo, wamedo koni maber kabisa. Nikineno kwa kelo ng'ato kamae, teme imanye, at least wa promote edhi YouTube mare kachacha endo, indiko ni Austin SEASMART. Austin SEASMART. Ing'ia ne page everywhere. Austin SEASMART ni Austin inyake TikTok. TikTok antiere. Okay. Napenyo ng'ato about TikTok okona ni Omari TikTok manyeri rundo mana ing'egi ka kare wan kuonde maricho. Koro ine TikTok. Ane TikTok, warudo gi nyirigo kuro. Manyo Austin SEASMART kachacha endo. Austin koponi dang wayae e field ni koka penji gini, kata jopiny dang ne ok unfair. Okay. E chien kachacha endo, igeni ma apenji nikech koro ine management mar Okoth Jarapogi. Okay. Chien kachacha endo nubedo gi shows moko mang'eny dala kabisa. And one of the people that I want to appreciate and I like how they work, sorry to mention this, is Okoth Jarapogi. Prince Inda. Elisha mtoto wa shule, Freddy Jakadongo. Gimomiyo akwano jogo eni you expose jok mutiyogo, okuti within the vicinity mar Nairobi. Udhi kuonde. But nitiere jothumbe muluoro expense. Just ingeni wuoka kama ni chopo dala poko go thum. Nyak winj kong'wenye gi komoro. Donge wuoka Nairobi, ichopo dala poko chiemo. Yani tinga ji tu chopo dala. But you people are really managing it, and those are the people that I've mentioned. On my side, aneno ni o expose nikech kopo ni samedegi, for example, ledegi MC. I can remember kwa dhegi Freddy Jakadongo Siaya, tulienda Uyugis, nikaenda na Tony Ndiema Mombasa, nikaenda wapi. Yani iyudo ko expose. Iwinjo kechichopo kumoro mabe koro kata dhuluo kudware. Idwani kori go Kiswahili. Enyowa kabisa. Mano nyiso ni omiyo ng'ato dongore. Kech ing'eni nyalo wawachi ni ji oseng'iyo koda Nairobi ka. Part mar Kiswahili mata madhi kode Mombasa. Kech wagi nyalo go wano. Okay, fine. Continue. Lakini sani ang'eyo wage kodhi Mombasa kikowa. Sawa. So nodhi dala, then kuduogo. Hapa nineno ka host awol the other time. Many people complained that they were not paid. It was so alarming. Now in kaka ngat mane management. Mabe ane machule nyaka wol gere kote. What really happened? Kare ine moningo koro ai. Kare joka ne keto kokomo gine kayem tago malit kayem to kare yin. Kokomo is very innocent. And even Okoth himself is very innocent. Just like I said back there. Ina no kamora mora nyaka president salary na seche moko leo. Jite salary nyalo leo. To ko leo ko bi ni institution mitiyo ne koro rach.
Omari Nash ok anyal bedo katiyo kodi for more than 2 years kasa koso siling 10,000 koro iwacho ni koro 10,000 ema koro lich sana. Kata 5,000 ema koro lich sana. Gima notimore between Awuol kodwa en a little misunderstanding. I believe that we will sit down as a team and then we talk about it. Mwa square. Seche moko tiga ma pesa nyalo koso, seche moko tima pesa nitie. A band, first of all, I'm very sure I will say this. I'm not talking about Awuol now. I'm saying generally, a band can. You tell some people can not down a band. We normally talk about the price. What did you do? Omari what did you sling me a deck? Kwa wijere kudi mi a deck no what did you Omari kid check o band wano tenya katum. Anya lo wacho kai. Jitema no biro gi prices magi mana gi set, ichulo gi more than prices mana gi set. Omedegi. More than prices mana gi set. So when it comes to Awuol was just a little misunderstanding. But actually, wawuoyo ga Awuol makana no chat ga Awuol kaka saa digo kinyi sani wasa chat kode, I think so. So Awuol wawuoyo godo kendo we talk. I think we are going to square everything soon, and then we'll just get back and then Kadipono accept, and we'll just come back and then work as a team again. Because Gimagi Kuma Awuol is very professional. That's what Gigi Motemo. Tije Motemo Totimo Gibugeyo. Okuges. The talent ka kwa haya wani kechi wani so handsome or one so lead. Ji hire only because we can deliver. Awuol no hire because Awuol can deliver. To ginonge kamo there. Put Awuol record. Hagumu wano get back mwasha kwa tikode. Okay? Koro in very ready mondo Awuol duoti. Oti duoti. Code dipono jalo be terms and conditions ma koro wanyalo tiyo godo koro next. Fine, we just work. Nikechebe agini kursa ni koduogo en gi terms and conditions mage. Manyaka to wabit. Umbe nyakumie meku. Nyakumie meku. Nikech koro wan bedong igine Awuol be is a brand. Awuol en a brand kien. Wabe wan brand ki wan. So nyaka koro wabed piny mu agree terms and conditions kaka watiye. Kaka brand ne biro blend ge brand. Maji ok nyal gudre kanyo. So mano to is the reality. Nikech ok dago ti kodwa ni o follow mana rules wa. No. Umbe at least nyaku follow meke. Nyaku follow meke. All right. In fact that's so great. Apani Awuol no mai so alarming. Maybe the rest they've been absorbed back. Yes. It's all good. We are all good. Dancers. No, dancers we are all okay. Okay. Dancer chiele babe poda temo wuoyo ga godo katemo wuoyo kode wonwanke kwa nyalo timo, but we are good. Nikech it's not only the band wakende ma ji we ji teach. Ji to we kuonde mang'eny makata an maleko wachni aya katoni ndiema. People do. Ji wuok en mani kodi ng'eyo because of what is really rising so fast. Koro move imanyo ne mistakes e konde te. But what I want to tell you, the management team, gi any other person, ng'ama dhi maber miwuoyo kuome. Iwinjo? Janeko kopadi. Iromo gi janeko to padi Austin. You need not to raise alarm. In fact, inyalo nyiero. No, de pere kako padi. Igene Awuol wan gi ng'ane Omari. Wan gi 3 types of slap. This slap maka ng'ato padi. To you can take it no more. To this slap maka ng'ato padi to kinyal kata wuoyo kodi explain ne joma kadho. Koro parana tibe na tan bidani. It's a serious slap. And so dipe kako pada ma tugo to sawa to kopada ma serious abila no to sawa to. Igoni nitia part moro maganga to padi. Anyway record kabisa. Joma kale me opada dia to gora tibe dani. Yes, that's a peso. See, you are a good actor. Igoni olore ka part. But generally what I was trying to explain, ni mondo mine ka ngato wuoyo kuom ngato. On your side, you should take it positive. Why? Because ngama nigi potential. True. That is what I believe. True. Nikech kopo ni nyathi wuotho duk. Let me now talk of nyathi. Ibro yudo ka most of people ignore. Yeah, true. Nango nikech otin, pache, dende and everything. You get it? But ngama duong katika lumu na mabor, it will raise an alarm. Ngata bro to machanga. Mawuotho duk cha. Yeah, so ana believe niko pone ati jiwoyo kuomu momiyo kata koro wabet kae apenji question 1 or 2. It because you people are
moving towards positive direction. Iwinjo. To depo ni ati un jok moko ma yani hivi iyudo ka maybe gigo notimore to be onge ng'ama talk about it. Mi penjri ni ok ing'eni ng'ato gimoro nyalo timore e ngimani mipani ji dhi wuoyo malich tineno ka ji ok ogine. Ok ng'ama kia nyalo pakore ni en bingwa. Idong ni ka gino nyocha otimore onge kata ng'ama wuoyo. Nyiso ni maybe you are so useless ma onge ma boda. Koro anyalo wacho ne you people should take it positive and un kaka one kaka sana anyalo wacho ni sani an media personnel. Iwinjo wane media kaendi. Kopo ni yudo kata ka awuoyo kuomi, it means ni nitie gimoro ma positive ma in-go. And the match mamedo wuoyo kuomi, kata fan nachiel moro mono nitiere nyaka penjre ni to who is this Okoth Jarapogi? You get it? So un kaka job management kanyo to kawaka uru. Samoro yudo threats moko we accept it day by day. Nitie moko maba wach ma kenano kwa bedo go piny kwa wuoyo to be penya to giwacha. To koro kaka in management ng'ama ni management kapok watieko iwuoyo chien kacha maber nde but I'm bende according to my observation nikech ane ajawa ka though ane department mocha seriously MCs sana ka in upcoming MC ka wan to koro ing'eni you are a noise maker koro okinya bedo involved e decision making ahinya. But ayudo ka un kaka managers en adier ni uluongo jo band machiegni kendo wuoyo kodgi maber kabisa sama tich odhi marach. To sama tich odhi maber there is no yani onge wuoyo ni ati ken ang'o ni jothurwa wamedu nu lunch moro ken ang'o. En ang'o matimore? Mondo bi waluogi mawuok kodi maber nyiso ni erokoga ka ok owuoyo kodi maber. Nyiso ni erokoga ka ok owuoyo kodi maber. Mondo mi waluogi meeting nyaka beda ni ng'at moma tie gik moko mok ine. So ok opog to ok ine. Ok ine ni ok opog. Ko jako luogi mo explain ni ok opog. Manyiso ni ng'ani ok apply common sense. Koro item so sense I don't want to say that. Ineno kokopo. You never say that. Just want to say that. Pesa mwe chuli ya show. So kopo. Podi ni to mna luoge meeting. Jakomari Nash manigi media monge mabedi seche moko to wadhi kama watimo kama to wuok nono. Koda mondo mi aba luoga chake I explain yango. So Omari when I said this Omari KMC iloso kubedi skimo kapara ichopo kachacha Omari chwado kubedi gika maber ineno kata this crowd moko bro kata makaosleme pitch makite lebeti Omari kidonje kacha chako gaja woni chama serious jo moko bro kacha to ka pesa to bi ng'ato biro miel jathum wacho ni an gimo tira en kaka Omari wacha mane kuma na wuoy mako Omari ni wuok modhi ka jathum machielo to mafancha luol wacha ng'ache madwaga neno kimo medo godo ere nyathi magonu ga drum cha yawa ma ber seriously nyathi cha dwaro neno maka iponi nyathi chako kodhe kamoro to otimo gima maber sana to seche midwaro ni jathum wuon emo nyagre gi wer kokelo mafansa e club kasti tarajia ni be treated the same ka pesa onge ti ywak moigo jok ma ywak ga ibede ng'ato to e bandno kiwinjo bok tire bok temne nade so mano miyo seche ma pesa be koro biro mang'eny to i-maintain price michuli gacha i-maintain price michuli gacha nikech chiemo kobiro maber kata jathum ni moko biro le maber ayodi koro it's high time wati be good at what you do love what you do do your best convince people with your hard work we donje band ng'ato titarajia ni koro ibed treated special kedi when you don't value your work awacho ke dhano oyo ka ane band Okoth Jarapogi aseyudo dhano tanda wuoyo
my friends ga. Na doje bad friend Jakadongo. Na di makwalo Omari Nash and base and I'm serious. Yes, yeah. Are you not my friend now? Kendo kanye mwarome. Yes. No, I'm not just your friend, but one of your best friends. One of your best friends. Because I don't remember ka wan kodi later. Muti eno wawuotho kodi wadhi gi orech. Yeah. We talked. Na biro kwali. And I can still recall everything that you told me. Madi doje nyake box na matweyo. Owiye. Castro. So when that happens, kana no freka friend, na manyo kukumo gere. Na manyo people. Mane ma best take mana nyalo wacho. Adonjo Okoth. Ka sayudo hafi wonya kacha sayudo jima. People, so many people. That you can mention that you are your two friends. Mayudo kuwo kuom Okoth. Masani ka gimoro tima anya ya WhatsApp group to gibodo na kata 200. Ka ja ogego, ka manyo dana beach, ame ka gimoro tima ginya bolna 200. To ka ini keto ni rwani mondo biti na joge keto ni joge are useless gin mar ma fans mag jathum. My friend bro suffer nyaka chieng. Tibiro wana wuoki blame jothubego. Most of this Jawa and your piano, some of them end up gande bedo broke to blame ga jothum. Ne wan wacha kodi from the beginning. Wacha kodi ni timango. Don't need Julie. Don't need Julie. To no kinwar kwala ma fans. You are very busy focusing on jathum gi pesa buchu yeso. Down na baba uoge jok ngech ngeni kiwacho ni tibiro chando rian tel. Kori ngeni kelo chando kuom to uoge ngwa biro chando kech. Don't bring chando on myself. I'm sorry. Okay. But what you are saying is making sense, of which any other person Mayudaka should know that. Ne ketimo your best, people will have to come. That's why I love someone called Kolo. Kolo Skyzan. Yes. The dancer. The dancer. Omiel. That guy is a fighter. Kolo once told me that Austin Ademiel kato gimuke la kena kwala ma fans. Kolo ni nyaka gi WhatsApp group moya wana ma fans manogolo kainda. You see that kid? So apart from Yalaenda, Kolo will go madhi nyake ketien kuchode, nyocha ka koro kowin pesa kuro, nocha kowin moro Kisumu, is fighting. En gi joge makata ko enjore to jogo nyata nade. To ndi jok moko mosa miel in this music industry motamo. Be mo Kolo sadi ok nyati oge jothumegi nikech en gi brand ne. Oge gimo kele mesa. Okay, what talent man God. So people will always blame him, but for me, I will think like this guy is just the best. He knows what he wants. Yeah. So and me personally, I think that we have to know our worth, and then parmatut before a cow TGBT keto ni mati mone ngame parmatut ne keche manaka kana wacho. Hide mayamo ne go msume odi. Jomodo samoro tiyo gi sitin. Right. Wachopo kuma koro to watieko apiny ma penja chiel kaluore gi ingeni film ma wantiere ni en competition SEASMART. Yes. Koro iloso ne majalamo, iloso ne presenter, iloso ne Elisha Toto, yes. Iloso mar Okoth, man iloso poster. Yes, true. Ingeni landu tich mar Okoth kaka manager tilandu tiji be kaka SEASMART. Yes. Ere kaka ginitimo tingene wawach ni maybe Okoth gocho ka jathum moro be gocho mondo machiegni kode. Ine dwa lando kaka ilandu tiji. Yes. Iwinjo tingene idhi lando tiji ok idhi kata ne yawa poster maketo mar jathumne mar Omari ne matu kora lando tiji kikungi date. Koro ingene in gi followers be. Yes. Donc en true ni koponi ati Omari gocho kayole, Okoth be gocho kayole. Ilanda kaka iloso na poster maber, amba gocho kayole. Okin ere kaka timo gini okokel package ni kori lando joma oko to imbe. Actually, ing'eyo gima watimo niya. Aja family. To an ng'ata mochula I will advertise. Anybody mochula I will advertise. Nikech seche madala ni anyiewo bundles. Koro Okoth is offering that service. Wasitim kama. Ilande. Kalande. Mabe koko chola to kalande. Ambe kami pesa. Ami pesa. Agocho kayole to Okoth be gocho kayole. Alandi. Mabe lando Okoth na alandi.
Nikech mano service mopogore. Mano is my company, SEASMART Production. Koro wawach ni abiro Okoth sani an MC. Ng'ato ochula pesa. Okuche but Okoth kanyo. Achwado ne advertisement ne kayole. Igeni wall mari Okoth pokoti invite friends ge a page ni. This page chako build kioge Okoth. That's the truth. So what you do with your post and your social media handles, that is your business. It has nothing to do with your call. Apart from me being a manager, I'm a manager, not a marketing person or whatever. I'm a manager. So me, my company, my SEASMART company, that belongs to me. I'm getting it now. And when I'm in Okoth, like I said before, I want to open my recording studio. So I'm learning how I can manage my artists. So I'm still there as a student. You are in attachment. I'm in attachment. So I cannot say that Ikoro because Omari naso chola to Okoth bo chola we don't land ute. Anigi page, anigi YouTube channel, anigi Twitter, anigi Instagram. In social media handles. I'm looking ute. Mara Okoth, marangane. And I will post too. Nikech wale mafani wale tu. Watakuja tu wa dance huku tena wa dance huku. So wako watakuja tu. Mimi nitakupost. Alright. Kama nyoti cha bid bonsani. Jomo eribro biro. Actually nyakati very very careful. Nikech mono miamba ringe nyakane kugoi mo duri. So mwako kagini tiyo. Okay. This is what wagoero kamana enya. To penyo mapodi chada kabisa. Adwana nuri. Aneno kaka samoro ingeni from what we see on the social media. Lavenda Nyajera gi Connie Kabarry ogin in good terms ahinya. But in God nito nisi wachoni too much go sana. Yes. So on the other side, when I know post mag this other lady, Lavender. Be ina tiere kocha, ma be ina somehow positive. Ere kaka you manage all these things. That's why I said that I like Connie. Connie believes that is my personal life. Kuinjurugi Lavender. Maru. Okni nikech koro Lavender okwinjre gi Connie koro. So I'm one guy who will never take issue from here to Teruka. Kuchwaju rukono, chware uruki uno. Kabiro iri ka koi pesa majoga de chamo miya. And again, Lavender poko chwanya. An Connie poko chwanya. Okanya chukia kwa nikech okubijire Lavender, adonjo kanye. Same okinya chukia Lavender, nikech chware gi Connie, adonjo kure. An mano kosa na gi kanye, an mana wuok kanye, adonjo rago nade. Ayudi. Yes, so and gima dish godo edi ayudo Lavender ka ayudo ka mose nikech pok I get engaged into any business. Ka ayude amose osipete na rade maber sawa. Utieko. Watieko. Karomo gi Connie, mama na. I wish you take. We have a movie. Yes, what a movie. Yes. And gi story my personal life nikech Connie is my family friend. Awuo gi Connie. Watieko record. Yes. Ok dikoro dikora chak chukia ngana chak chukia no. Nikech I never know. Kini seche moko Lavender ne mane mak na dot. Kini seche moko Connie ne mane mak na dot. Koro kaka gi Connie. Anyalo hinyora. Exactly. And then me, as an individual, me, I'm an actor. I need everyone. That's why you will find it very difficult for me to block anyone on social media. Seche me, I will try my best when I twist it to be my fan. I'd rather die trying because I love everybody and I want them to come. And then Mock act to go, it wanna watch gigeni. Yes. So, Kachako, I don't have a heart to hate. I only have a space in my heart to love. Wow. Then you are the best person ever. Masero mwanto kendo ko poni atine ngato yanyo wangana yanyo. Yebo kare anto angi chuny mage kaya. Hey. Ero kabana yenya kore mogadwa ni kau thuolo ni endi SEASMART mondo iwuo gi jopiny nikech ng'ama nigi fans ge ng'ama nigi osiepene
apart from that in management team, Yes. maybe inyalo kao thuolo ni endi go erokamano, yani you just give us koro gima in ma at least inyalo kono jopiny. Okay. Ami kamera koswashia kodi. Mia camera. Ami kamera dong. Camera bed can. Wa ami kamera modi bed kendi I don't like you around me. Again face na not one chwaji but Yeah. It's not a face manual. Okay, fine. Guys, my name is Austin SEASMART, as we said back then. And, I'm a father, and I'm a video producer. I'm an actor. I'm a designer, and very soon I'm going to open a recording studio. And my heart, I have full love inside it. I can accommodate everyone, not in a romantical way, not romantically way, but I can accommodate everyone. So, anyalo mana kwa uni please, do your YouTube channel Mara, subscribe, and Austin SEASMART. Udhi Facebook page Mara but like. Mane manyalo kwa u, kasto umede mana support ake kusebedo kutimo. And I love you guys right back, and I will always love you, and I will try my best to give you the best. May God bless you. I love you guys. Hey, Bwana Karimbe, hey, umera kare ongenga mokuomos. Karimbe mipango wach. Wago erokamano ahinya ng'at mono kao kindene mondo bed kodwa nyaka koro sani. Waduoko ni erokamano ahinya. Kaka winjo SEASMART wachono endo, watimuru kaka wachono mondo wamuvuru kanyakla. Idhi kacheche YouTube mare ti subscribe, iluongo ne Austin SEASMART. No konda ne joko donjo kei donge. Yes. Joki donjo 1000. Yes. To koro jo dala wa uru nyiego bwana. One kende one artist, one more than 1000. Makoponi uronje kachecha bwana inye ukiloso de nyaka ng'ato posta kendo paki. Yes. But channel ni to poko subscribe. But kurome club to koni bwana you talented and you go far. I like you. What is I like you? You like I want to gige na oge mese subscribe. Thank you very much. Warum kendo kachecha endo Saturday manyien. Inyalo konwa ng'a midwaro, inyalo konwa gima idwaro winjo. Warum manaka every Saturday. Angama kelo ni chenro ni idenda ni MC Omari Nash da kongode de kichake kore kumne reo to podi chwaka sitrungi. Omari chieno jamane mbele. Chiene mwang'eyo mbele mwade. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Again,